En adier adundo ni entiere kar jot mar ker ma pacho kaendi kama bende jatend piny ne twake gi jofwamb weche e thuolo machuok mokalo. Kokalo e twak onogono, jatend piny lero ni onge ja Kenya moro amora mibiro yiene mondo mi onind gi kech nikech nindo gi kech en dhi ataro gi chike ma pacho kaendi kata The Defilement Act of 2020. Aeto bende kokalo e twak onogono, jatend piny lero ni nitiere dwaro mondo mi otim lokruok e bad migepe ariyo. Mana kiyiena mapiyo piyo adundo, achak gi bad migawo mokwongo ma bende jatend piny neno notimne lokruok. En bad migawo mar ndawa. Jokenya mathoth oseyud ni madho ndawa to lakgi otho kendo gidhi ataro gi chike manoketi mag math ndawa. Kuom mano endo ker wacho ni kopo ni in ja Kenya ma laki otop timadho ndawa, ibiro kwayi mondo mi ithegri gi math mar ndawa mondo mi idhi irudh laki kuom thuolo mar jumbe ariyo eka iduog e squad machalo kamano. Bad migawo mogik ma bende jatend piny nya neno ni mondo mi otimne lokruok en bad migawo mar kong'o. Ker bende kokalo e twak mare ewi bad migawo no endo, olero ni jo Kenya mathoth sani kong'o ohingo kendo ka gimadho kong'o to gilayo e long'. Kuom mano endo, nitiere chenro moyiedhi mar kelo mkepe mag lach kowuok e piny libamba mar China kochopo giko odira ma kiny niendi. Kaok kamano, jatend piny nolose weche mang'eny mamoko bende nusewinjo chien kanyo endo jawinjo. Aduoki achiel kachiel nyaka ir Adundo e studio wa mar Kisumu. Erokamano Adundo.